tayari kurudi kwa mashamba. Piny owacho chako nono wach mabende liekore ni mbolea manengo no yweyo mar piny owacho ing'ao beche kod moko kuma apisas matie board mar kothe NCPB bade makitale. Jagoro mong'irore migao mar pur Kelo Hashama ogolo siem ne apisas go kowacho ni ibiro kawnegi mano moyudgi koda keth makamano ero chik. Kanolose kinde manotelo ne chenro mar pogo mbolea manengo no yweyo, Hashama owacho ni en gima kare ni nitiere apisas ma jomibadhi makoro uso mbolea no e nengo mamalo mohingo nengo moket gi piny owacho. Bende omedo ni mbolea go nego usi kwa siling 3,500 ne gunia mar kilo 50 kendo oken gima kare mar hinyo jopur e medo nengo mar mbolea. Iuzwe kwa stores ya Kenya Seed so that wale members ya seed growers waende wapi? Waende Kenya Seed wanunue huko. Sasa nikipata complaint yote next time ati hapa mnauziwa 4,000, si ukora itakuwa wazi? Kama kuna mkora anachanganya wakulima, si itakuwa wazi? Hiyo sasa ndio hatua nimechukua siku ya leo hapa.